Josiasa kotane gi jatend duond bura mar Movement for Democracy and Growth David Ochieng ojiwo jatend piny Kenya William Ruto mondo omi owinji ywak jopiny kod ote mag chiwo ewi paro mar chik mar omenda 224. Kolose kinde ndiko jokanyo mag duond bura no e kaunti ma Vihiga, David owacho ni medo osuru mamoko biro rocho chumi mathurka kendo kwedo twak mar pogo mwandu Kenya kotenre kod kwan oganda. Okogana jo Kenya mondo mi oyier jotelo ma onge mibadhi kata kweda mag dhoudi mar ni mago gin moko kuom gigo moserocho chenro mapachoka moloyo to mago mag dongruok. Mimi kama David Ochieng mwaka jana nilikaa na rais kuhusu finance bill ya mwaka jana, and he convinced me that as a president, if we allow him to have his housing levy, if we allowed him to have the social insurance health system, if we allowed him to have NSF going up, he's going to build this country, reduce our debt. Na mwaka jana mimi nilipiga ndio. Mwaka huu sikutegemea kwamba tena tutapeleka ushuru juu. Mwaka huu nilikuwa nategemea kwamba tutapata wananchi nafuu. Tuambie kwamba mwaka huu hakuna finance bill, tunafanya mambo yanaitwa consolidating our economic policy. Lakini nilikuwa ni kama siko nafikiria vizuri. Nikaangalia ile finance bill ile imeletwa mwaka huu. Mimi nikasema kwamba ndio rais rafiki yangu. Rais mtu mheshimu sana, lakini mwaka huu nimesema kwamba Wakenya wapewe nafuu. Kwa sababu mimi nasema kwamba wiki jana nilipiga no, wiki pia nitapiga no. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba tungependa wananchi wasikizwe. Riwruok mar kanisa NCCK onyiso chung' margi ewi paro mar chik mar omenda 224. Gidola achiel gi kwedo paro mar chik no ka gilero ni ok mana rawere kende ma kwedo paro no to kata mana tamalo 80 mag Jokristo bende ok mor kod paro mar chik mar omenda ma giywak ni dhi medo osuru e thurkae. Kanise bende oseobila kuom tiyo gi teko mathoth e keyo jong'anyo ka gidwa ni telo mochung' ne ng'iyo kaka obila tiyo IPOA otim nonro e gima nokelo tho mar jong'anyo ariyo ma tho margi oseluongi e nying obila. Religious leaders in Kenya stand in solidarity with the citizens voicing rejection for the Financial Bill 2024. The Finance Bill 2024 has galvanized palpable citizens' political movement across the country, fronted by the youth, vehemently resisting the assertive push by the government to pass the infamous bill, which is set to introduce punitive taxes. This is not a push by the youth alone. Over 85% of Kenyans stand in solidarity with the youth, and we firmly call for the withdrawal of the Finance Bill 2024. Police officers are using excessive force, which has sadly led to the death of 2 young Kenyans, and ask Independent Police Oversight Authority to conduct speedy investigation to give the families closure. Kafodorango kanisa bende kwedo paro mar chik mar omenda. Kanisa mar Lejo Maria Diocese Mombasa kwa piny owacho mondo mi ochik ite ne dwach jopiny kotenre kod ywak ewi paro mar chik mar omenda. Gikone piny owacho nitiere kod ratiro mar choko osuru kuom jopiny, to kata kamano nego choke rang'iny ma ok dhi medo kelo dhier ne jopiny. Joja oko negi ler koa Mombasa. Kanisa mar Lejo Maria Badeba Mombasa ne obago nyasi mar rwako Bishop Francis Oyo masani biro telo ne Diocese ma Mombasa. E nyasi no mane obagi e kanisa mar St. Francis Cathedral e Likoni, Bishop Oyo ne oro kwayo ne piny owacho to chutho jo od bura mondo mi ochik itgi ne dwach jopiny ewi weche mag osuru. Ka Yesu ne piny ne wacho ni gi Kaisari nyaka mi Kaisari, to gi Nyasaye omi Nyasaye. Omiyo wang'eyo ni osuru en gima nowachon, lakini nyaka serikal winjre gi raia. Kik serikal in raia ka nikech sama gihinyo raia to raia gi be moyiero emone mwayiero serikal mwakete kombego. Kambe mang'eny nyalo dar, ji mang'eny nyalo koso tich, joma tiyo ni joma pogre kache mopogre nyalo riembgi. Jomoko nyalo yudo shida ma nyithindgi ok nyal dhi e skul. Jomoko nyalo yudo shida ma ok nyal thieth kata ude thieth. Nikech ng'ato yudo mshahara matin to yudo kong'ad nus mar msache. Koro mane luoro man go saidi. Wan mine wan gi ywak.
Dhako ema ng'eyo pek mar i ot. Dhako ng'eyo pek mar nyithinde kaka dwa somo. To waneno ka wan gi hinyruok. Nikech komede kaka nyithinde somonwa koro onge. Dhako kokotedi ode ni nyithinde onge gimoro. Gikoni ok gimor gi okang' manyocha piny owacho okawo mar muko moko kuom kanisni mekgi kaachiel kod ute jopiny e boma ma Nairobi mikoni ne ogere kuonde ma ok owinjore kendo nyayo weche mag pi oula. Muk mancho muk godo kanisni ok onyalo wacho ni mane solution manyalo geng'o koth. Nyasaye en ng'ama igo chong piny tilamo. Higni go duto tedonge koth ne chwe kata kanisni go nokomuki. To sama odhi omuke wan mana gi lemo mitimo sama iguro kanisni go kata sama ichako kanisni go. To waonge gi lemo mitimo sama imuko kanisni. Omiyo kaka ncho muk kanisni go mano pod nyalo wang'o i Nyasaye matek kabisa. Jodolo go ne komachielo jiwo jodolo wetegi e pacho ka mangima mondo mi ogar jo siasa i wach timo siasa mekgi e ute magalam. Luoro margi en ni siasa ma kamagi kinde kelo pogruok kendo nyayo sigwe kind jogo mayuoro e ute magalam. Jo siasa magoyo siasa kata i kanisa. Kanisa en kar lamo Nyasaye, ok en kar goyo siasa. Maka nyalo keto kanisa nie migoye siasa, mano kata Nyasaye ok nyal neno kod korwa maber kaka wan jodolo. Mar Nyasaye en kama iwache weche matakatifu. Wach siasa, ng'ama dwaro siasa odhi e street kata odhi e parliament. Agoyo ni headquarter mar Legion Maria God Calvary. Erokamano kuom jadolo maduong' ukelonwa kendo uyieronwa japuonj maber. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.